mar Kenya wi paro mar chik mar omenda manikod weche mamulo osuru mapachoka kambi mar Royal Media Services koro kawo okang' makende mar fuono tiend weche mamulo paro no mar chik. Odiochieng' makiny tich adek kochakore chiel mar odhiambo nyaka saa 4 otieno. Twak moyiedhi mar kolo kuku mar wach mar chik mar omenda. Odhi kelo jodito mag sirikal kwenye weche mag uchumi kod osuru, jokedo ne ratiro mag jotich to kod jopiny bende. We must have a plan, it must be deliberate, and it must be practical. Lazima tuchukue ushuru. For the government, it is a headlong plunge. Hatuwezi kufanya guesswork. But multiple voices are up in arms. Sasa mnataka tena nirudi kotini? Bwana Omutata. Amid the noise, where is the clarity? Pressure utapanda. Siwezi chukia kukaa life poa. Pinga kabisa. Nyinyi hamuelewi hii maneno. This Wednesday, the Royal Media Services presents The Big Conversation. Airs on Citizen TV, Ramogi TV, Inoro TV, Radio Citizen and Hot 96, starting 7 p.m. to 10 p.m. From government to tax experts and border riders, it is a stakeholders forum like no other on The Big Conversation. Live from 7 p.m. Wednesday, June 2023.